duonda e wach mar kifulni. Ing'eni kama security nitie ma heavy, nyisore ni kanyo nitie kuo. Koro manyiso ni wan jokuoye mag penj. Just simple. Wan jokuoye mag penj emomiyo waketo nek gi ng'wech mar loko kiful higa ka higa. Higa cha nego kifunde ariyo miyawo gi ng'ane. Higa ni koro en kiful ma digital. Lakini the underlying problem en ni wan jokuoye mag penj. To penj ok kwala nikech kuo onyuolwago. Ok onyuolwa ka wan jokuoye. Penj ni kwale nikech nitie yore adek momiyo wapuonjo jopiny. Momiyo wadhi skul. Momiyo nyathi konyuol to wachako paro ni watere e skul mane. Reason mokwongo en mar yor pesa, mar menyo. Emomiyo watero nyithindo e skul. To kaka riembo yore mag somo, Kenya ka wageo ni ok idhi skul miyudo degree to ok idhi maber, ibiro chandori. To mano bende ok en Kenya ka kende, en piny mangima. Koro dhano timo gimoro amora ma ginyalo timo mondo ging'in, mondo gibed gi ngima maber. Onge ng'ama dwaro ni mondo chandre. To en mak mana ni gima wang'iyono en gir bam. King'iyo maber, nase demonstrate ka chieng' moro ni nyathi masani dhi timo penj, owachna ni en milion adi? Mago mag KPSEA gi KJSEA gin milion 2.4. Milion 2.4. Koro kidieny ka kidieny ibiro yudo ka gin nyithindo madhi milion. To ka gisetimo penj, tibiro yudo ni jomodonjo e kidieny ma malo ni matin moingo joma notimo. To timore kamano nyaka nyithindo donje e mbalariany. Koro chal ni system mar education ma wach menyo emosiro en wuoth mochakore e PP1 korie university. Iwacho gi dho ngere ni en conveyor belt. Sombwa en conveyor belt ma tero ji e university. To university, joma chope university en atamalo adier mar Nyasaye. Joma nochako somo, iyudo ni joma donjo e university gin around 20%, atamalo 20, koro 80 dhi kanye. Omiyo sombwa onego bed ni isiro gi gik mopogore gi economics. Ni nyaka watim somo masiro somo. Ni ji opuonjre. Ka ng'ato puonjre welding, en odhi skul no dwa puonjre welding. En gimitimo. Nikech sani dhano uso gima ginyalo timo, ok gius gima nie wigi. Mar ariyo en cultural. Cultural tiende niya, kitwa gi timbewa. Kitwa gi timbewa gin gik mopuonjore. Wapuonjore kaka wawuoyo. Adwa miyi example. Nyathi dongin gi nyathi. Ei waka dong wan gi nyithindo. To joma onge gi nyithindo oseneno nyithindo. Giwengegi. Ng'ama oseneno kipuonjo nyathi wuoyo. Nyathini ok ipuonj wuoyo. Nyathini puonjore wuoyo. Ng'ama oseneno kipuonjo nyathi wuoth. Nyathi puonjore wuoth. Manyiso ni ei dhano onyuolwa gi innate capability to learn. Ma puonj system ma puonj mwaketo ni en marwa mwawinjogo mor ni wan gi system maber. Lakini nyathi kikete tijwa onego bed ni wa create environment maber mar puonj mondo mi nyathi o thrive. Kapo ni en jamiel to omiel. Kapo ni en jang'wech to ringi. To kapo ni en jatheth chumbe to thedhi chumbe. Adwa miyi example ma nyako moro manobedo jamiel maduong', choreographer maduong'. Kane en jahigni 6, skul noriembe nyathi ma jahigni 6 ni nyathini ok obed piny, ochando japuonj. Koro min mare notere e osiptand nyithindo mag somo. To min gi laktar ne ni oko to en odong' e iye. To ne nitiere radio recorder moro to keto to thum ochako ywak. Koro nyathi ochako miel. To
to laktar nyiso miyo ni mama nyathini ni ok tuo, nyathini ni jamiel, tere e skund jomiel. Kae to min mare otere e skund jomiel, mobedo one of the biggest choreographers the world has ever known. Koro gima ma nyisowa ni ber ka waduoge philosophy mar CBE. Philosophy mar CBE en mar competencies. Gima ng'ato otegno go e gima ng'ato somo. Wawe uketo nyithindo ni somo chemistry to jamiel. Isomo kia chemistry ka bende no serwenya. Koro kineno ka nyathi jamiel tere skund miel. Ka nyathi ja drama tere skund drama. Later on abiro duogo gi wach mar drama no maber. Kawuono na tiyo gi drama. Erokamano ahinya. Ni chako gi drama be mane chako goda. Kani husband king'yo kram na yo manyasani ma koro neko biro godo mano mar geng'o kum mar penjo. Diwach nang'o smart padlocks gi. Adwa chako niya. Ni nyathi matimo penj ok en jakuo. Nikech nyathi